Ago erokamano ne Nyasaye kendo okinyini kuom thuolo maber ma Nyasaye ochako timona mondo achak anwang're e TV mar Lolwe ka. Katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En okinyi makare mar Jumapili, Nyasaye ochako timona ng'wono mondo achak anwang're e studio ka kendo wachak wasom kodi e Muma, wapuonjre kendo walam Nyasaye ka watieko. Mano emomiyo akwayo in janeno mondo ikawie thuolo kendo gokinyi ni ibed piny, iikri kiloso winjo mari mondo wach madwa nasom e Muma mondo wachop kodi e winjo. Bang'e ang' walam Nyasaye sama atieko mondo Nyasaye moketa ka otimie gimoro e ngimani gokinyi ma kawuono. Ang'eyo ni isegwedhori e studio ni nyaka ne piny ru nikech jotich Nyasaye osepuonjo wach Nyasaye, osepak Nyasaye, tije Nyasaye osetimore kokalo e TV ka. Kendo in be kama ibetie kanyo, ang'e ni igone Nyasaye erokamano kuom program ma Lolwe TV chiwo makonyo chunje mag ji kokalo kuom wach Nyasaye. Mano emomiyo wagwedho Lolwe TV pile. Nyasaye omed gwedho TV ni, gwedh CEO gi jotich te gi jotelo kuom thuolo maber ma gichiwonwa kaka jotich Nyasaye mondo wanwang' thuolo mar yalo wach Nyasaye kokalo e TV ka mondo okonyi in e odi kanyo. E, en okinyi maber, Nyasachwa jaadiera, kendo chak okela sani, adwa nasom e ndiko. Emomiyo in be odi kanyo kaw muma mondo wasom kodi e muma kamoro achiel, mondo ibe iwinj gima muma wacho kisomo mumbi in iwuon. Nyinga an Bishop William Abol, An ja Alego, Murmalanga e piny Siaya County. Dalawa nitiere Matera School kanyo. Sani an e piny Nairobi kae madakie kendo ema atiye tich Nyasaye. Wadhi kodi e muma mar Isaya. Kaw mumbi mondo iel Isaya 55 mondo wasom kodi kochakre matindo auchiel. Isaya 55 kwan matindo auchiel. Adwa ni mondo isom koda nikech adwa somo wach moro matin kanyo to wachni ema adwa napuonj sani kendo adwa ni ilos winjo malach nikech ang'eyo teko Nyasaye makalo matiyo kokalo kuom wachni. Muma wacho niya, dwaruru Jehova kapod kinde nitie munyalo yudego. Luong nyinge kapod ochiegni. Ng'at marach mondo owe yore, ng'at ma ok kare bende owe parone. Oduog ir Jehova mi nokeche, ir Nyasachwa nikech nowene richone duto. Agon Ruoth erokamano. Kawuono adwa puonjo gimomiyo ng'ato onego dwar Nyasaye e ngimane, kata e ode, kata e dalane. Kata gimomiyo piny Kenjwa onego dwar Nyasaye. Kata gimomiyo ruodhi gi jotelo mag piny onego dwar Nyasaye. Wachni onego owinjre maler nikech wan e kinde ma nyaka josiasa owuok oko sani koro gidwaro telo mar piny mondo giongoza piny. To jomoko bayo yo ka giweyo dwaro Nyasaye mad migi telo to gimanyo gik mok beyo kendo gitimo gik mok owinjore. O, adwa ni mondo apuonj gimomiyo kata in kibet piny kanyo to onego idwar Nyasaye kod adiera koa e chunyi ma iye kichiwo ngimani. Kendo gimomiyo kata ki in jaduong' moon dala kata idayo man gi nyikwayo gi dalane gi yawuote gi monde gi mond yawuote gi nyige. Nitie sababu momiyo onego idwar Nyasaye e dalani kanyo gi chunyi te. Kendo onego kata gokinyi sama yaleni, wachni onego donjni miyaw chunyi michop kuom Nyasaye mondo Nyasaye obed jakori. Muma wacho ni dwar Nyasaye ka kinde nitie minya yudego. Gimomiyo ng'ato nyaka dwar Nyasaye kata gimomiyo ng'ato onego dwar Nyasaye, wan kod ji man gi weche moko ma pesa ok nyal goli. Wan kod jomoko ma jachien okete richo moko ma riekone mar skul ok nyal goli. Wan gi miere ma satan omako ma kata onyuol nyithindo to nyithindo ok nyal golo dalane e lwet gima jachien timo kanyo. Wan gi gik matimore ma beyond rieko kata paro kata somb ng'ato. Wan gi gima timore moloyo higni ma ng'ato nigo e piny motamo riekone kata odayo moti kata jaduong' moti. Nikech inya yudo ka in jaduong' adieri ng'ama hike ng'eny to gimosiekoni kata mochung'ni e dier dala maketho dalani ohingo riekoni gi lwar manie wiyi. Kendo otiyi ma kata in iwuon kibet piny to chunyi ool go piny. Nikech ineno gik mamayo chunyi kwe, kendo maduwi ka dwanyi. Wan gi ng'ato ma kata oduong' kabisa to nitie gima time ma en gima wich kuot kata ne jok maneno kendo en gima ok onego timre kuom ng'at ma hike rom kod hike. Nikech inyalo yudo ka ng'ato en ng'ama duong' adier kendo en kata gi dalane en gi joge tiyudo ka spit kata mar chode tu chode ogore kuom ng'ama hike ok onego chot. Miyudo ka ng'a jaduong' ma hike ng'eny timo timo dwanyruok mar wich kuot. Kendo gik motimo kata gweng' wuoye wacho ni to ei jaduong' ma on ng'ane ni ok one higni ma en go. Mano gima ji wuoyo nie. To nikech gicho omaki, gino riembi ka ndiga. Omiyo itime ma kata iwuoyo kodi ok iwinj wach. Wan gi jomoko ma kata nyikwayo nyakware ema keto e piny mang'isa ni dana kata kwara. Gima itimo ni gini rach, gini kuodo wiwa. Gini miyo wabedo ma gi wichkuot kata e kind osiepewa kata e kind mbesewa. Kata kamano, nikech gini ofwando jalni dhigo, gino otame weyo. Wan gi ji ma kata mana jachiend kong'o, kong'o mer. Iyudo ka dayo ma hike ng'eny monego dag abidha, monego bed ranyisi kata ne nyikwaye gi mond yawuote e dala. Jachiend kong'o opor kuome, omadho motimre marach mokuod wi ji e gweng'. Okuodo nyaka wi ochene gi nyige kuonde ma nyige odhi e tedo. Kech gima omake nodhi kode. Iwinjo mama kata ka mae e gima timi, gima nyalo goli kanyo en mana kiyawo chunyi mondo idwar Nyasaye ma koro ayalo sani. Yesu nyalo wari ma kata obed gima nochake kitin, to osedongo kodi matinde lwar ni e wiyi to pod osandi. Yesu pod nyalo kechi okinyi sama yaleni. Nitie gimomiyo ng'ato nyalo dwaro Nyasaye. Nikech wan gi ji ma kata ka tich to en gi tich maber kabisa moyude pesa maduong' kendo pesa to donjo. En ngima moro maber ma joma nene gi oko to neno ni adier ng'ani dhi maber kendo ji oluori ahinya ma kidonjo to ji chung'ni e kom. Kata kama nitie gima mochayi gi duong' ma in gono ma sando ngimani ma mayi kwe modak kodi mawuotho kodi. Onya goyi ma kata joma oluori ok oluori lakini gino to chayi kendo timi ma seche moko in iwuon iwinjo ka gino mayi kwe. En wach manya dong' e ngima kata dhako moro. Iyudo ka nitie gima machamo dhako moro e ngimane, gima sande. En gima odong' kode ma kata kotiyo en maneja kamoro. To sama odonjo e ofis ji paro ni maneja ng'ama lich ahinya. Kendo kidonjo e ofis en ofis malich. To gimoro nitie mosande mochayo nyaka ofis mobetieno. Madong'o kode matime. Ing'e gino mama kata owadwa gokinyi kayalo. Inya fwenye tineno gima timino mano e gima omiyo onego idwar Nyasaye kech nitie gima dhano kata rieko mari ok nyal golie lakini Yesu Kristo ma wuod Nyasaye to nyalo goli gino matimni maber. Wan gi chwo moko ma jachien oketo tuoche moko kuomgi to gin tuoche modhi kodgi ahinya motuono oketho ngimane moko jachiendno odhi kode moloke dhako mano gima time ma kata en go pesa kata oriembo Mercedes kata oringo gi ndege lakini gino to make Gino dong' kode adier goye malit kendo tame kwe. Wach momiyo kata dak kod chiegi otamore kendo gima chwanyo go dhako joma oko kia. Lakini chiegi to ong'eyo lakini nikech ing'ama lich ma ji oluoro. Oluor golo siri no mondo ji ong'e. Koro en ana lweny gi dondi ma sama tin to ji kia gima olaro. Mano gima nyalo dong' kodi osiepa. Kech mano to koro rieko ni ohingo. Kendo ber kata chia ma in go mano koro gino oloyo. To kinyi sana yalo Nyasaye man gi teko. Jal mane ochweyo nam go bar go gode gik mineno go mokne. Nyasaye mong'eyo ngimani. Ma inyalo dwaro gokinyi sani kawacho tek kodi koro kaka otekno. Kech nitie matek matami pimo ne mamani, nitie matek matami pimo kata ne babani. En gima odong' kodi magoyi agoya internally. Ogoyi. Adier ogoyi ma chiemo tami. Kochopo odhiambo kidwa dok e ot to stress go paro duogoni. Chako piny adhi timo nang'o? Odhiambo iwinjo kiwuoyo kendi ka janego kata ka in e gari ringo kidok e ot. To kawuono akelo Nyasaye ma ng'ato nyalo dwaro ka wach tek kode. Nyasaye ma ng'ato nyalo yawo ne chunye ka jachien ochung' kode chungo. Iwinjo wan gi chwo ma jochiende nodhiga ahinya e richo modonjo e richo modonjo ahinya richo modonjo ma koro richo olokre ni chandruok kata e ngimani nitie richo ma nyalo donjo maketh kata famili mari iyudo ka kata dhako mane isenyuologo nyithindo ma in go mosedaga aming'a richo mitimo ne omiyo chunyi oa kuomi ma kata igone simu ok omak nofundo gike mo adier to ting'o nyaka nyithindo dhigo nikech nitimo gimoro seche moko mok ni kare nikech wan gi jomoko jachien mar chodeni odonjo kode mogik kode nyaka kuom nyathine monyuolo moyudo ka jachien ng'ama duong' ma wiye maduong' mosebedo gi nyithindo iwinjo ni kendo otimo richo gi nyathine iwinjo gino nyalo dhi mavunj nyaka famili mari nikech mano jachien modonjo asika to adier en richo marach ma kata ibed ni ing'e ni gima itimo to en gima mono to nitie nyasaye ma ng'ato nyalo fwenyo richone. ma ol chunye ka ywak ni Nyasaye mondo Ruoth owene. Nyasaye nyalo weyoni. Kata bed ni itimo richo machal nade, japuonj nyalo weni. Kata ibed mana dhako ma jachien noago e tinne, nikech nitie nyiri ma jochiende noago e tin-gi. En kochako to higni mochako go jachien oromo kode gi chandruok. Moko nomako iye to gigolo nyithindo, moko be nonyuolo nyathi to chako kawo nyathi odhi owito e bungu, moko wito nyithindo e pipa ma guogi ema chamo. Sama notimo mano nikech noneno pod otin en jaraha odwaro mondo ocham raha, ama jachien ne nyise ni gol iyi iwit nyathi mondo idog e skul isom. Eka nitimo mano adier ma nyathi to ninego ma notho. Sani nisomo certificate in go. Mak mana kwe ma koro iyudi tok somo ema koro onge. Remb nyathino ywak kuomi ma kata otieno kendo tileko mana nyathi ma ywak. Iwinjo nyathi mayom ka ywak e wiyi to gino nyalo gowo kodi mako kata kidhi ka tedo. To koro imanyo nyathi to ok inyal nwang'o nikech gima nitimo cha odong' kochung' kodi chungo. Mano gima nyalo mako nyar ng'ato ma kata ojaber ma piny neno manango romo mowuotho kawacho kizungu kata kamano gima notimo oluwe dongo koro dong' kode omake adier gino dong' kodi ma seche moko en e tuo machamo iyi omiyo in gi tuoche mag ich maremo gunding' maremo ma ok rum ma kata imadh yath kata icham ang'o onge gima nitimo cha ema Satan oloko silaha mogoyigo kendo mano e gima nodonjonigo e nyim Nyasachi. To kinyni ayalo wach Nyasaye ni ng'ato nyalo dwaro Nyasaye mondo Nyasaye ochak obed ne Nyasaye. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie ma dinwang'ego. Luong nyinge ka en machiegni. Ng'at marach mondo owe yore. To nitie richo ma ng'ato nyalo timo manyalo miyo Nyasaye ring kendo nyalo miyo Nyasaye jwang'e kendo nyalo miyo Nyasaye dinne ite. Kaka koro sani lemo, seche moko kata warruok bende in go, lakini gik magoyi i waruogi no tek kendo lit, otami gima inyalo timo. Okinyi ni kawuono achiwo pap nikech Nyasaye okela ka, mang' nwadwargo Nyasaye ma jatim maber. Yesu wacho e Muma mar Mathayo 6:33, dwaruru mokwongo pinyruodh Nyasaye kod wachne makare, gik modong' Ruoth biro medo. Kata bed piny osebagi, Iwinjo ka piny obagi adier ma chunyi neno tol, chunyi neno sum, iwinjo ka gikia wol, kata okinyi kibet e kom inena, chunyi litno kodi, kuyo maki, iwinjo ka paro dhi kodi. Ochende nyisi ni kama ogik ni koro tek kodi ber mondo ideri. Wanyisi nitie Nyasaye minyalo dwaro sani. Ruoth ma jadek duok geno, Nyasaye manyalo mako lwet ng'ama opodho. Kata igori piny auma, wasigu nyoni kakalo kuomi kendo githiano. Iwinjo kiyanyi nyaka gi jirani ma kiayi, gin kod weche ma giwacho kuomi. In mbaka migoyo area midakie omiyo iwuotho kikulo wi piny ka wich kuot oloyi. Nitie Nyasaye manyalo chako mako lweti miting' wiye malo ming'i jok manyo nyieri kod wang'i kendo. Entie, en e jal mayalo nyinge sani. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie madiyudego. Nitie gimomiyo ng'ato nyalo dwaro Nyasaye. Omera kata sani pod iyalo to inyalo ng'ari. Wan gi chwo ma kata kiyalo wach Nyasaye koro kaka yalo sani to onyalo kata loro TV nikech wach chwanye. Oneno ka en jaraha kabisa. Winjo ka onge gima ochando, onge gima oremo. Nikech oneno ka en gi pesa, nengini nengo orwakore ojaber. Chwo kowuotho to mon be ohere. Kodonjo e bathe en ng'at ma thum wero. Iwinjo ka kosedonjo, jothum oloko wer. Koro en emiluongo wero nyinge to chwo miel kod nyinge. Mon miel gi nyinge e ba. Iwinjo ka gima koro en ng'ama lich ahinya. Iwinjo mago nyalo timre kata kamano. Ng'iye chien kama iaye. Inya timo mago te. Ing'e ni magi inyalo timo to kata in ma koro itimoga mano ma koro iweriga e bano. To king'iyo nyithindi minyuolo to ok chal kod nyithindi. Gidak e ngima moro mok chal ngima japesa mamiel e ba kaka imielno. To kiyalo injili manyalo yawo pachi tineno wach Nyasaye kaka fuwo. Mlechini kete ne ba kod miel e rieko. Mon michodo gik mitimo mochidogo mago e rieko. To wach Nyasaye manyalo loso ng'ato maketi ibed ng'ama pache tiyo, mano to ikwano kaka fuwo. Iwinjo ok rach ber mak mana ni gimoro amora ma ng'ato timo nikod chudo e iye. Chieng' moro nipar wach miwinjo pile tichayo ka koro iyalo injili. Muma wacho dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie ma diyudego. Sama ineno ka pod itekni, ma pod nango oromi miwuotho kichayo ji no, ma e sama onego warie. Sama iwinjo koro sechegi kata kiwuotho tigo kori ma gima obadhi onge ni, ma e sama onego warie. Kinyne dwar Nyasaye ka koro idiewo, ka koro muchi orumo, ka koro irateng' kamaka, kichieno piny kapok itho. Ka koro raha midonje no koro chopo kodi e liel. Eka kiny niwach jowadu, dwarna uru jo Nyasaye mondo olamna. To boyudo ka kinde no Nyasaye oseweyi, kech kinde mane nitie maber mane idwargo Nyasaye ni idagi. Wan gi ji sani mamoko be kata sani nena e osuptal konindo. To kinde ma nongima noyanyo Nyasaye kendo nochayo wach Nyasaye niwuoyo kode to ok nonyal winjo. Okinyi ni iwinjo pod kama iyueye ma pod muchi tinie no Nyasaye nyalo kechi. Gokinyi ma iwinjo ka yaleni, motimni ng'wono, mowari kendo mochangi. Muma wacho ni dwar Nyasaye ka kinde nitie minyalo nwang'ego. Dugi be kibedo piny, okinyi ni kinena, dugi be neno ka nitie wach momiyo onego idwar Nyasaye. Kech wan gi dhako ma kata kwe mar ode otamore, odak e lweny gi ywaruok kod dhawo. Gin onge gima ginyalo bedo piny gi chwore ma gi plan matimore. Gik ma giloso ok timre ma ok giloso ema timore. Ok giloso mondo gigore to wach ma ok ne gipango ema timore odgi kanyo. Omiyo dak dak ma onge kwe iye. Wach omiyo kata nyithindo dak ka luoro ema omakogi nikech sama tin lweny ji gore e ot. Jachien otamou kwe mar dak. Gima kelo lweny bende en gima ok uyud kata tiende. Tiende jachien oanu piny. Mano ot madwaro mondo dwar Nyasaye. Nikech ndiko wacho ni Yesu e ruodh kwe. Ka ng'ato oyude to obiro miyo jalno kwe. Mama kata kwe otamore mar chwori mane uchako kuchandorugo. Nikech wan gi nyiri mane odhi tedo to noromo gi jachandruok. Ng'at ma onge gimoro amora. Seche moko en nyathi kich mane odak marach ma kata kaka uchak ne onge. To nitweyo chunyi kaka nyar dak. Mane uchako dak kuheroru muchako tiyo matek. Sechego seche moko nitiyo tije moko mocha eka uyud kaka uchiemo gi jaodi ne kanyo. Mane uchandoru kamano to Nyasaye ma jagwedh ji nyo obiro moyawo ndi chuni yo makoro oyudo tich oyudo pesa ochako dak maisha maber. Sama nyo pesa odonjo e lwete makoro ochako neno maisha ka koro ber, nyo oneni ka takataka. Ma seche moko nyo nyisi ni in ok in klase. Seche moko en nyo somo ochopo e level moro. In sombi nyon piny. Koro sani eko oromo, oromo gi joma chal kode. Iyudo nyiri mosomo ka en ma ginyalo dhomogo kizungu. In oneni ka yugi. Be ok okwani ka dhako monego odaggo. Gino seche moko lit ni chunyi kineno kaka nichandri kode kinde mane onge tich to sani olokoni paro. Gima onego itim, dwar Nyasaye. Muma wacho ni Nyasaye loko chuny yawuoyi dok kuom wuonegi. Onyalo loko chuny dichuono maduog kuomi mama. Nitie Nyasaye minyalo dwaro gokinyi sani kibet e kom kinena. Kata oringo mowiyi ma kata kaka ichulo ot onge. Nyithindo kaka dhi skul onge dong' kichandori. Nyasachwa nitie manyalo loko pache mayaw wang'i monen. Kiyawo chunyi mondo idwar Nyasaye gokinyi sani. Kata mana dichuo nitie chuo moko manodhi asara mokawo nyaka nyar ng'ato motero e college mitiyo gi pesa ni gi mwandu ni kipuonjo king'e ni mano jaodi nikech seche moko ne oseyudo kode nyathi mane ikawo garama mar sombe nyaka otieko college sama nosomono ne en ena dhako maber morito weche te kaka ne wuoyo to bang'e ka nosetieko skul koro eka ochako loko ni paro nikech oyudo josomo ka en omera tiyo kinene kendo ok owuoyo kodi kochecho ok obadhe kendo ochayi adier wach nomiyo seche moko iparo aneg dhakoni seche moko awuoyo kodi osiepa tisepango riekni moko mag hinye ohinye ok bi konyi iwinjo jachien ok oyie mondo ine ber to nyasaye mayalo nyalo timoni ng'wono kata kochopo kanyo Muma wacho ni dwar Nyasaye. Nitie Nyasaye minyalo dwaro gokinyi sani manyalo yawo pache mondo opar kaka nichandori kode. Nitie Nyasaye. Okinyi ni Muma wacho ni dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie minyalo yudego. Ma en kinde maber ma ng'ato nyalo dwarogo Nyasaye. Dayo kata ninyuolo nyithindi to onge nyathini mamiyi kwe. Kech wan gi daye moko man gi nyithindo, gin gi nyikwagi, to onge moyudo kwe kuomgi. Kwe otami kuom nyithindi minyuolo, kwe otami nyaka kuom nyikwayo ma nyithindi onyuolo. En aena ng'ato ka ng'ato chalre. Iwinjo ka onge kwe mineno. Wan gi moko ma kata ipuonjo gin jok mo graduate mariek monego ti, tiyudo ka timbe ma gitimo ok chal gi tim ng'ama osomo. Gisandi adier ma gimayi kuom idhero ma onge kata ngima. To kinyi ni nitie Nyasaye minyalo omo e odi kanyo, minyalo lamo, minyalo luongogo nying nyithindi sama yaloni. Miwach adier oroma. Adong' ka dhako moko nonyuol. Dalana chalo dala ma onge ji. Wan gi dala ma kidonje to kama yawuoyi onego gerie simba, bunge miyudo koyugno kanyo. Iwinjo ka jogwang' kwaye kwaye, kanyo e kuma ikwaye dhok. Yawuot dala olal oko te. Kata gitiyo moko ni Mombasa, moko ni Nairobi, moko ni Eldoret. To ok dala ok giduog. Wan gi jochiende manyalo riembo ng'ato dalagi. Miyudo ka daktari odak oko e ot malich kendo ogero home mare Nairobi. To dala kama nonyuole to dong' bungu. Jachien odagi ni ok onyal gedo. Omera chieng' ma koro gimoro otimre kata notho oneko. Koro akidwa dhi bet bungu kitero daktari kama otimo bungu. Ki jachien nodino wiye to oparo ni mano e rieko. Kawuono ayalo Nyasaye manyalo yawo pachi minen to gima timino en ang'o. Tie Nyasaye manyalo timo ne ng'ato maber. Muma wacho ni dware kaka in nitie minyalo nwang'ego. Okinyi sani kata ibed kijana ma jachien obarogo in gik mitimo gin gik mok chal kodi. Wan gi manodhi nyaka e skul, moko tere university, to dong' kod only semester achiel kende mondo graduate. Jachien notame, mi jachien oketho ne somo, en obaro, matindo pondo mana ni ji. Owuondo ji ni osetieko kata kamano, ok otieko. Jachien raha nolawe ka somo. Ma kar mondo oduog certificate, to duogo mana gi raha. En jaraha ma piny odong' go. Mkora wuonu ma sani conman mawuotho ka kwalo ji e piny town. Tiwinjo Nyasachwa pod nyalo kechi. Mbeseni mane chago skul king'iyo ngimagi ok chal kod ngima mari. To in jachien nobaro kodi. Ok onyiso ni koro isedhi ahinya. Nyasachwa pod nyalo kechi sani. Mochak oduokni somo michak i graduate michal gi jowadu. Onge gima osekethore mad tam Nyasaye loso ka ng'ato amalo mondo odwar Nyasaye e ngimane. Ere kama ineno Nikech awacho ni nitie gima miyo ng'ato nyalo dwaro Nyasaye. Wan kata gi ji moko madier modong' duk en en jatich mane timo biashara mane loso mwandune e yor tich matek. Seche moko nichako ohelni mamoko mane itimo mane miyi dak maber. To jachien ma jabiro achien nyosieko ni ohala ma gik ma nitimo olokre koro chandruok. Omiyo gik tich mane gwedhi sani olokre ni stress. Pesa kinwang'o to kethore. Wan gi joma jochien oketo kod cases miyalo. Omera kinwang'o pesa to court, kinwang'o pesa to court. Kawuono gokinyi inyalo dwaro Nyasaye manyalo chung' ne ng'ato e buche matek ma jasigo anego piny. Kata giketho investments magi miwinjo ka koro ifel ionge geno. Joma notimo go business tinde odhi malo moyombi. Nyasachwa nitie ma kimanyo minwang'o nyalo mako lweti milaw joma oseyombigo michak inwang' kendo. Muma wacho niya, Dwaruru Jehova kapod kinde nitie munyayudego. Luonguru nyinge kapod en machiegni. Ng'at marach mondo owe yore, ng'at ma ok kare bende owe parone. Oduog ir Jehova mi nokeche. Kata bed riche manodhiri mabor, kata obed ketho machal nade, Nyasachwa wacho ni kawuono Dware gi chunyi ma iye. Kata isetimo ketho to obiro kechi kawuono. Kata ibed dhako manotimo marach kama notede, ma gik mane timo notimo gik magalagala nikech nitie moko manotimo nyaka muma kod chwo. Ka mirimbe noidhe motimo gima ok onego otim. To wachno nomiyo koro idong' kihangaika e kor piny. Kawuono dwar Nyasaye mayalo, Nyasaye ma jayaw yo molor, Ruoth ma jakel geno, Nyasaye ma jaywe pi wang' ng'ato. Wan gi ng'ato ma kata otieno nindo ok tere. Gik matime okete gi stress gi parruok. Oywak otieno kende ma ng'at ma gin go e ot onge. Kodong' kende koywak kendo pi wang'e chwer nikech osandore. Jachien sande, onge moro moneno. Nitie Nyasaye ma ruodh kwe ma Muma wuoyo kuome ni dware kawuono. In iwuon ing'eyo gima timi. Kata in jal manosomo ni tieko in gi certificate jachien odagi e tich wan ng'ama no graduate 10 years back en otamak every year every month tich ok onyal nwang'o joma ne usomogo tinde kiromogo tipondo negi nikech iyudo ka ng'ato ngimane ok chal kod mari happy rach yor yudo tich adier ma seche moko idok kitiyo tich mok chal gi sombi we luor nikech Nyasaye pod nitie Ruoth pod nitie Gimidwar kawuono dwar Nyasaye. Yaw chunyi ni Ruoth sama ang' walemo mondo Nyasaye oani malo. Kata higni osekalo ma joma nusomogo tinde nodhi mabor milokri ayany miyanyogo nyithindo e dala ka dwa dhi skul. Ka nyathi owacho ni dwaro pesa mar school fees, tiwinjo kipenje ni we bwogwa gi somo, jok mane wapuonjo onge gima okonyowago. Miwinjo kiluongo nyaka nyingi, kata kibet piny iluongo nyango mobet kani, ne waolo pesa kuom kwapuonjo dak wanene ber. Chunyi owe tho. Tie Nyasaye ma jabiro ka weche tek. Nyasaye ma jamak lwet ng'ato ka koro piny odong' kode. En ema yale sani. Kawuono dware koa e chunyi ma iye. Kendo iwuo e chunyi Ruoth aseol gik maneno ka timorena. Kawuono kiwacho ni ng'ama odwari nyalo neno hono. An adwari e ngimana. Mano ang' nomi sama walemo. Iyaw chunyi man Nyasaye matut mondo ilem. Kata in nyako ma mbese nodhi tedo chon. In idong' ka ng'ama kendi onge. E chiedo keti yudo mana joma nyuol kodi. Wan gi nyako ma kata dhako ma kiyude kodak to pango ode, ti ode kanyo en gi nyithindo adek ma moro ka moro ni kod wuon-gi. Nyithindo gi onyuolo gi jok ma ok nochodene, mana joma biro ni dwaro mondo okende. Ka gisechako dak to kosenwang'o ich tiriembe. Odhi odak gi nyathino kendo kiny ochopo kama chielo bende ochako oriembe. Omiyo idong' gi nyithindo kichandrigo. Adwa ni iyie kawuono Nyasaye nitie minyalo manyo. Nyasaye mong'eyo the right person monego kendi mondo obed chuori. Nyasaye no nitie. Kata ibed dichwo ma jochiende oketo mon oweyo. In kikendo to dhako a. Kikendo ma to a. To dhako moweyi to kodhi otedo kama chielo to dak adaka gi ng'at motedo ne kod kwe. In to dak kodi notami. Ni nitie gima jachien oketo e ngimani momiyo mon ok dag kodi. Seche moko en gir jodalau mane otamo babani dak kod mamani gi kwe. Kech wan gi nyithindo ma min gi wuon gi ne ok odak together. Jachien nopogo gi jonyuol, ba jonyuol nodak ng'ato ng'ato nodak dakne. Tibi ka nyidongo ichopi kindeni mag dak, ibe jachien otami ma kata iyud dhako ok udaggo, kata iyud dichwo ok udaggo, nikech mano gir dalau. Kawuono dwar Nyasaye manyalo golo ng'ato gir rembgi, gir dalagi, Nyasaye manyalo chung' kod ng'ato ka wasigu ogone bura matek. Okinyi ni kata obed jachien mokete gi tuo mar remo, nikech wan gi jok moko monyuol remo moro ma tuo moro goga ji. Seche moko en kata tuo mar ndulme mantie higni ma ka ng'ato ochopo to nyaka ndulme make. Kata obed tuo mar sukari kata mar kansa kata gin tuoche mag remo mag anyuola ma ka ng'ato. Kawuono Nyasachwa ma iwuoyo kuome kiyawo chunyi mondo idwar tibiro nwang'o Nyasaye. To Paulo penjo niya, Koro wanawach ang'o kuom wechegi? Ka Nyasaye ni kodwa, en ng'a manyalo bedo jawasikwa? Tiende kinwang'o Nyasaye, onge gima nyalo loyi. Kinwang'o Nyasaye, gik matek mok nyalre biro nyalore. Kinwang'o Nyasaye, weche mane piny owuoye nok notimre, biro timore e nying Yesu. Kinwang'o Nyasaye, kata piny osechayi, ma piny osenyiri, ma nyithindo ma itoki odong' ka nyiri kendo ok gimiyi luor ka ng'ama duong'. Nyasachwa mwayalo nochak oduokni duong' ma jachien nomayi. Adwa lamo Nyasaye kod ng'ama nena. Kama ibetie ruoth, ibende ing'eyo maber ni kawuono to ifwenyo ni onego idwar Nyasaye. Kiwinjo ka chunyi yieni kawuono ni ifwenyo ni idwa dwaro Nyasaye, luong Yesu e ngimani gi chunyi ma iye. Kendo nyis Yesu Ruoth kawuono to kecha. Kawuono war chunya mondo igola e richo momiyo jochiende sando ngimana. Adwa lamo kodi Nyasaye kama intie. Ka chunyi oyudo yie mar go chonge piny, go chonge piny walam ane kodi Nyasaye. Kata kituo, adwa ni ikaw lweti korachwich mondo iket kama tuo mara, kama ramino. Walam ane Nyasaye ma un chang, mondo Nyasaye otim maber ng'ato kod ng'ato. Walamo. Wuoro maler, Nyasaye mar warruok, Ruoth ma jaadiera, Asomo e ndiko mawacho ni wadwari ka kinde nitie ma dwanwang'igo. Ineno dhako ma koro go chonge piny ka chunya lit kuom kaka Satan sande. Nyasaye ineno dayoni, ineno jaduong'ni, kijana ni bende ineno Nyasaye. Rie badi mul ng'ato gi ng'ato sani mosekulo wiye piny, mosemako TV, mosego chonge piny Nyasaye kuom wach manade. Aoro tekoni e ngimane Ruoth mondo igonye e twech kod chandruok mag jochiende. Jal ma tuoni Ruoth rie badi mondo ichange. Dhako mokoso kwe mar otni Ruoth miye kwe e kinde gi chwore. Dichwo ma ywago chunje mag richo momako ngima Ruoth gole e richo momake. Erokamano kuom gwedho oganda moro ka moro moseolo chunye kalami sani. Duong' kod pak loch odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agonu Nyasach polo kod piny erokamano ma waselamo kodi sani. Adwa ni ibed kod yie kuom Nyasaye no nosetimo maber kendo gimoro amora mikwa Nyasaye, Nyasaye nosetimo. Hatua mikawo en dwaro kanisa miyalo injili mar warruok mondo opuonji wach Nyasaye mondo idongi mondo ine kaka Nyasaye tiyo ne joma oyie kuom Yesu ma wuode. Atieko kafulo nyinga an Bishop William Abol, an jalego mor Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka, e piny Olympic Kibera, e kama adakie. E piny Kibera kanye kama ne kanisa kama tiye tich Nyasaye. O kidwaro biro e kanisa kama antie kata kawuono gi Jumapili, kichopo town dhi railways ikaw gari namba 8 mabiro Olympic. Kisechopo Olympic stage, namba maringo e screen kage kigoyo, ibro direct kaka ichopo e kanisa kama antie. To ka in e piny Dandora, wan kanisa Dandora kanyo, kata Kayole, wan gi kanisa Kayole. Ka in e pinje mag Siaya, Ugenya, wan gi kanisa Sega, wan gi kanisa e piny Imbo Usenge, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Asembo Ayude, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Sama igoyo simu, wabiro direct kanisewa mondo ichop kanyo. O nambana mar sim en 0721 280025 0721 280025 Airtel number en 0782 495 083. Inya yudo puonj maga e YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol. Ibro yudo puonj mag wach Nyasaye man YouTube account mara kanyo. I subscribe Bishop William Abol, ibro yudo puonj mag wach Nyasaye YouTube account mara kanyo. Kendo Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.